Machiegni nyakora mo ke jongo oseduogo kar ka kendo koro neno ni gazeti kinyi ma kawuono ibedo kod ng'eyo ni mage mantiere e konde mopogore opogore ma pacho kata inya mago mondi kar ka gi jodiko. Sharon, mana kaka nochaki kata gazeti machako go en gazeti mar Daily Nation. Daily Nation kawuono nitie sigara mopogore opogore kama dane warenga renge wiye ka ng'wech ka watieko wasalidha ni nyakora mo ke jwang' gigi duto nyaka chenro mopogore opogore matimore kaunti ma Siaya. Weche mag tuke ka koro bende wacho ni kacha coach Firat bende koro osechopo kanyo ka onyiso oganda ni tuke madhi timore weekend ma wantiere sani Mauritius di chalo nade oseketo kar kanyo nyakwara moge jwang' ka oganda mathoth bende nigi paro mopogore opogore iye ka achiel koda mago mag machinglo. Gazet mar Daily Nation wachango The Standard bende wan gi ka weche momipe kanyo mag Raila Odinga gigo mobedo kanyo ka odwaro kachiel koda weche mag somo omenda ma bende koro chwale sikunde maromo kacha bilion 24. Achaki gazet mar Daily Nation. E gazet mar Daily Nation nyakora moge jwang' kanye kama wantiere godo nikech mane mwachako godo sani Sharon. Iwacho kanyo ni Raila bende koro chiwo demands mage kata dwaro mage kata magi nyalo bedo ni gin alternatives kata giko mokwayo jatend piny Kenya mondo mi ochak go. Iwacho ni ka irito mondo mamoko bende chope yo makare magi moko makitimo tinyalo konyo oganda. Omiye peke ite mar 4 kod ite mar 5 mano wach mantiere kar ka ng'eni ang'warange kacha mos ka watieko ite mokwongo ka ang'wadhi kendo e ite machielo mondo ang'waranga ne ang'o matimore kar kacha. To kata kamano mae thor wach gin ariyo mantie ka madongo ng'eni gipogo nus ka chieng' tich abich. Sharon, mokwongo maga Raila Odiochieng' manyoro gai mar Azimio noloso to bende oloso ka bende wang'e ni paro mar chik mar omenda en wach ma bende nitiere e dho jodito mopogore opogore. Jatelo ka jatelo tinde ka loso to loso mana kotenre kod paro mar chik mar omenda. Ano ka bende Standard Daily Nation omiye pek kata na Standard bende naneno komiyo wach maket kod maendi pek. Ka koro dang'io kata mana demands dwaro mage ne jatend piny Kenya. Owacho ni paro mar chik mano mar omenda en wach ma bende biro bedo ka thung'o oganda mapacho kaende to thung'o gi nang'o kaluwore kod pek mano mar ngima. Raila Odinga wacho ni ponono ni paro mar chik mano mar omenda kokadho Azimio biro bedo ka kwede e okang' mager. Iti gazet mar 5 aneno ka gimiyo moko kuom okenge kata na okenge madirom 10 ma bende koro jatend kweth mar Azimio dwaro. Cleophas Kinyalo ne ite mano mar 5. Raila wacho ni ponono paro mar chik makama ka okadho kweth mar Azimio biro dok e pap. Gibro dok e ng'anyo ka bende gikwedo kata mana paro mar chik makama. Ka bende owacho mokwongo kata mana gima Raila Odinga pingo kineno kacha ondike gi dho ngere ni stop duplication of county roles and responsibilities which amounts to double allocation of resources. Koro chal ka gima omenda manego bende ni ichiwo ne counties moko bende piny owacho bende dwaro mar mondo mi chiw negi. Bende nitie kata na kotenre kod cutting down spending nwaneno kanyo kata motelo e juma mokalo ka bende idwaro med omenda mano mag wuodhe mag jatend piny Kenya. Nwaneno kata mana e budget ni nitie kata mana odiochieng' manyoro kinono weche mag budget kaka budget iloso. E budget nitie machielo bende macho kanyo ni zero based budgeting. Wacho ni chaka from scratch chak gi piny kendi kiki bi kata ikaw budget mane Uhuru Kenyatta oseloso tichako tiyo gi mar Uhuru Kenyatta kaka baseline mari mondo mi gerigo kaidhi malo. Mana achiel kuom gigo bende ma Raila Odinga bende koro kono William Ruto odiochieng' ma kawuono. Ka mar 5 kanyo Sharon bende ntiere kata stop wacho ni an essential government expenditures. Nitie gik mopogore opogore mantiere kar kanyo mano moting'o nyaka ndike tich jolup jotend migepe kata CS maka achiel kuom gigo mowacho ni sirkal mamalo onego bed ni keto omenda mathoth ei kata to gima bende magi gigo madwarore. To wang'e nyaka sani jolup jotend migepe maka mago bende doho nochungo kata okenge mag tich ok apaka giyudo osara nyaka gi sani. En mana ni dwaro nikech jolup jotend migepe go na gin mana 50 gi wiye. Ka ochul gi osara go inyalo nyisa ni en osara makore lach machalo nade. Kata kamano bende Raila Odinga dwaro mar mondo jatend piny mano William Ruto mondo odine rode bugni mora mora manyalo wuok ahinya malieko kata mana weche motenre kod mibadhi. Ineno kanyo konyise ni seal corruption loopholes and curb wastage. Aparo ni Raila neno ni sirikand William Ruto nitiere kod kethruok mopogore opogore kata mana mag mwandu. Nena kata mana namba 7 ginero ma bende Raila dwaro. Mane wacho kanyo nitie rietha kod omenda bende nitiere kanyo achiel kuom gigo ma imiyo pek kar kanyo. Mar 7 kanyo koro moge jwang' wacho ni
executive kata kuku ma sirkal mano moting'o jatend piny Kenya kaachiel koda ka jotend migepe jolupgi jogo magin ka jogoro mongirore onego dwok kwanno piny mondo mi odwoke piny osara ma ichulo kar kacha mago achiel kuom gigo mosebedo kacha kowacho kaachiel koda ka magi miwacho kanyo ni ochung station kata house kata domestic allowances mago ne cabinet secretaries kaachiel koda ka jogoro mongirore mago bende achiel kuom wacho ni yore moko ma omenda dhi omenda minyalo tigo mondo mi odwok omenda kanye e economy kata uchumi ma pacho kae kamachielo bende weche mag uchumi owacho kata ni stop corruption kendo theft of public funds mago bende ntiere kar kacha kae to mogik owacho kanyo ni withdraw finance bill kantie kamachielo bende ma ntiere owacho kanyo ni jatend piny Kenya okato na limbe wuotha aoya en wacho ni global trotting kata to ni neno siling bilion 2 mabende koro medre mano kwa mondo medne budget en wacho moro matek kata kamano wang'e ni nitiere aput mano mar Azimio mabende nanono weche maket kod magi gine mabende nagichiwo report makama en mana ni gisani bende koro warito mar mondo mi jatend piny Kenya bende olosi wi weche makamagi ang'eno dira ni wadhi kinyene chieng' ngeso chieng' Jumapili ang'eni gibiro bedo gi limbe mopogore mabende gibiro bedo ka giloso e weche maket kod magi e kinde thuolo mar namba 10 emneno kanyo ka bende okwayo sirikand Kenya Kwanza mar mondo mi othich oko paro mar chik mano mar omenda kendo gichak ndiko paro mar chik no manyien aya owache kanyo gi kizungu nyakora mojo kan yudo thuolo mar some gacha wacho ni withdraw finance bill 2023 and begin afresh chake manyien thuolo nitie thuolo nitie radiere Cleophas gino mane budget iso mojuma mabiro gino mantiere en ni jor bura nosepuodho budget cha koro ka gisepuodho ni omenda ma idhi tigo kacha e budget ma iko omenda mabiro en trilion 3.6 mondo mi omenda budget mantie kacha chop kare nyaka many yore ma odhi yudo go omenda makama magi yore ma sirkal biro godo to sirkal koro biro gi finance bill koro upuodho budget kama idhi somi koro juma manyien to koro kata kusepuodhe yore midwa tigo mondo mi ochoko omenda mondo mi okonye kanye ma koro jor bura bende koro wuondore ok gitamre kacha mondo gitamre gi wach ni oyo budget ni wanto ok wadware kaka entiere kama olo koro pingo mana mopogore ka wacho ni kaka da choke yore michoke mamoko bende osegol kar kanya koro mo jong'anyo de thuolo mon mi irange ite mar 4 kod mano bende mar 5 gazette mar Daily Nation warang gazette ite machielo ma bende waduogo kar kae ite mokwongo kae Sharon nitie sigana ma ndika ni X wacho ni X State House official wacho kanyo ni koro entiere kacha e case kata bura makoro make mano maro mokanyo million 413 mano mar child support wacho ni en gi jaode wala mana mondo mi wane kaka gini bende chalo ngeni bang mana waranga ne ndiga mane mama Rachel Ruto riembo kochomo gigiri ngira wacho ni ndiga ma kineno gigo duto moting'o helmet angolo lewni morwako wuoche socks morwako chopo kata siling 560 mana ng'okoni ndiga no bende kata nengo ne ok omiwa kosen giteko sitima ndiga ni nengo no kono akona gigo ma oting'o maniga wacho ndiko gi stima koso kolwa sitima donge kramna jatend piny bende nosingo ni apiko dwe mar 9 biro bedo katiyo gi teko sitima ndiga mane manosenyiew siling 560 gigo abiro gi sigana no nikech bokane kata mnake nigi iluongo ni rare mirrors koro kata kapok orango mar case ni aya tira ite mar adek kanyo mondo ng'e ane sigana mar Rachel Ruto ni mar Sharon koro dwa ng'eyo ka ano makodhoga ni en ang'o matimore kar kada kona ni ong'inje machalo nade nikech ka nitiere ndiga nitiere gigo morwako maduto giketo kanyachiel to gibiro pesa di aya an koni kanyo ni ati ndiga machalo kama e ite mar adek ikoni kanyo ni Rachel Ruto's 560,000 bike ero entiere kar ka koro waranga yo makare wacho ni kar kae kata kinene nitiere helmet nikech ka koro ka darange helmet no kende siling 45,000 Cleophas parani nokote pesa jogi nong'e ni an mikai mokwongo helmet siling 45,000 mano osara samoro kata mana mar ng'ato koro noor ng'a mondo mano nokote nena mana helmet no helmet ni juro kata mana gi 500 ang'e black market Sharon no en safety black market cha donge dhi ka gino go piny kacha ndara
to gini obarore ka dong ochopo wi black market mana yudo gi 500 shillings iro shilingi 500 aya Philip iwinjo wacho kata ni en kodhi e black market kacha e chiro mantiere Mudhurwa piny ka oyudo helmet gi siling 5,000 koro nitiere angolo ka angolo ni yamo ma kiriembo ga to nitie moro manyaga goyi kata ka gari moro bende okalo buti kama pi nyalo dhi e wang'i kata jur moko bende nyalo biro kata donjo e wang'i tinyalo weyo lweti chak guonyo wang'i mondo mi gole kacha ingeni angolo gi pesa di ati 4,000 nyaka 15,000 ma nyalo yudo gi pesa di kwani nangolo maneno kanye kenti state house to neno gigir idhi afya center dawi idhi afya center yudo gi pesa di afya center 300 sumia dek nge kata 250 250 aya budget ni abia wangia ni to koro budget na nega maro mona ne masharo nyalo riambo ineno ka ntiega reflectors ka to ntie lewni moko biro ko e reflector markoyo rilo ne ni red light weight cycling jersey ineno kanyo pesa di mama yeye na kiaga nini tire nyaka launde ga kopogore gi reflector nikech wabe mili moro mopogore ke ntie kacha nikech kiriembo Sharon ka imake kacha chantia magoyi ga banyaga goyi kirwako kata t-shirt kata kirwako shati ma kawaida ichopo kata king'ich to kodho gochwe pogrok mane ma ntiere kind jacket mabende kata na jo boda jo apiko rwako gima ne mong'ere kaka red light gitimo mana tich machal awene mar keti moro ma bende lure gi ng'amoro wagi ngene bende lure kai to be oken moro mapek to be na kaki wacho ni jacket mara obado jacket mara to kwa ng'iyo ntie alternative mar ng'inja the entertainer kata mar Winnie Adoyo ikine magine ndara wacho ni opogore gi ng'ato koro mabe mana mar mama koro jacket no siling 8,000 siling 8,000 ma yudo gi pesa di gikomba nyalo yudo second hand mowuok e piny mag Ingereza gikomba ng'ina nyalo yudo jacket ma kama ne ningo mogonyore siling 8,000 to chal ka gima nyiewe wholesale adhi use nena kata mna reflector ina mana reflector mwang'iyo kata mna neno kata mna wan godo iwinjo kanyo koro nyinge molok ne ni stripped fleece jackets siling 8,000 reflector gi mano dhi mana kama siling 16,000 duto kiriwo aya waring mana mapiyo Sharon nitiere kai wacho ni black bib shorts mar short makoro wa mondik Kenya ni ochako gi piny kae kodhi adhiya malo nyaka e kore koni en moro rwaka moro ma omaka maber siling 7,000 iwe kanyo ni they are one like 1C hingi 1C ma samoro nyithindo rwako gaka siling 7,000 nada wacho gimoro kani wawa kung gimana black bib short ni koro ka apa ni nyinge momigi nying ma kai chaka riembo tichopo kumoro makoro wacho ni ka koro be gini obemba ada donjo wawe parogo mako paro manyalenda Cleophas nena watch siling 40,000 watch gi akiaka nyalo ng'iyo gi makare watch gi omak gi oso gi e pedal mag ndigani nikech mondo mi omake oyud grip kata motegno watch siling 40,000 ok anyiewo mano koro kodwa lor piny kowuok e ndigane make dongi dwoka chien kama ndigano emana penji ni ndigano tiyo gi teko sitima onega teri karura socks siling 1,500 makidhi gi komba ingeni bende lure ingeni socks nitiere kidienje mopogore nitiere moro ma iero rwako uluongo ni happy socks mago kanda ka gin happy socks be ko happy socks ok ditige sports me kaka ma koren sport kara socks no otimang'e tielo kanyo sport ni mi grip moro motegno e watch beni moro ni socks mirwako no olothni etindi kanyo au kolothni to beni koro ntiere kaka mane ma socks mirwako no gima mikai mokwongo rwako ni ma miye liet marino mikoyo ntie machielo ma miye liet ok anyalo kabire gi parani ya socks bende lure ngini binte nitie socks mag cotton ma miyo ji liet bende gine nasete ni magi duto te lure kose nyise nying alafu bende ging'iyo kata mna kidhi nyiepo kuom ranyisi dhi gi komba tirwako suit ka kirwako suit ma jaber bechi gi ng'at ma samoro an ma samoro arwak gimoro reja ingeni lure gi class ma koro idwa keti koro jotemna jomoko bende ko usne gi gik moko e nengo mayot ok gibe nyiewo ka bende giwacho ni mano bandia nyakora moke jwang nitie mwaka luongo ni gloves wacho ni en black and red colored gloves 3,500 arwako borwake ka Sharon ng'e tijma
mar grip mondo kik kier nikech lweti nyalo sweat ning'e ni kiriembo bende i generate heat koro kotimre kamano ipoke sweat ichako maki kata iwinjo owere nikech ipenjori ati ng'omien ka to lith lwete makone gero to ni nono. Cleophas anawuoro in iwacho ni nyariembo ndiga ma siling 1,500 kaluwore gi kwan migono. An kagoyo to ndiga wuon ndiga ing'ino konyiso ni en pesadi nikech ndiga kidienje mopogore opogore bende mani nyisowa kata kamano aneno kanyo ka ing'eni ma to en mikai mokwongo inyalo mana naseng'isi ni inyalo usne magi kaluwore gi state mentiere kata mana kaluwore gi dwaro makake. Koro ndiga ni kende kama entie nikech riwinjo kanyo ni entiere karka ndiga no kende gigo duto mantiere iye kanyo kiwinjo kanyo ni kaka entie kanyo gigo duto ma en godo e kind siling 1,500 nyaka siling 900 mane kama entiere ka model mano tiyogo kacha bende mano en ma higa mar 2021 ma bende ka irango Google search kacha mekoro keto kanyo ni gigo duto ntiere kanyo koting'ore gigo duto ma obiro godo kiwacho ni magi bende ero mage ma mountain bike mane kama gintie pi bentie ka beni pigni boko kono ni en pi mane gigi duto kachalo kama kaka en be chaki med nyaka nengo ne kaka Marecho Ruto. Anto na tiek ni this is not your ordinary bicycle mok ndiga ma bende ng'iyo godo kinyaka iwinjo ni model mar ndiga en mar higa mar 2021 chal ka gari ng'eni gari nyisi ni ma model mar higa mar 2015 ma mar higa mar 2018 to nego chakore no kako pogore nengo gi bende pogore nyaka mag jong ting'eni mari akeni in inyalo nyiewo ndiga ni nengo maromo nade kara mountain bike moko monyogo e supermarket ka nikech inyalo ni mountain bike en siling 1,000 15,000 ndiga moro marajareja ma bende koro wang'iyo godo cha kene nawe ka en siling adi kene tinde en pesa adi Black Mamba were gi Black Mamba ndiga ma kawaida ma kata jo boda boda tiyo donge mane iluongo ni Black Mamba do moro mane chako gariembo akisutiendi do no dhiga kama triangle moro kama inyaso tiendi bathe kama kidonjo kitako riembo ndiga ma jo boda boda riembo ma samuri nyalo tingi godo siling 30 kiwuok kata nan Philip gino do iluongo ni boda do iluongo ni Black Mamba kare anakia kana do mara tengni man gi caution toke yes Sharon abutere Kisumu chal ni ya Kisumu chon the boda okata Kisumu bora wadhi mana kori ni ka to ndiga ni nasenyisi ni chajo to ni pinga ng'ia ne piny kanyo ing'ia nena ni number of hours mandiga makama nikech mok en ndiga ma wang'iyo godo Cleophas chore mana gazed no mana piny wang'ia nena number of hours nitiere kwan moro kanyo mar 60 mana piny kanyo mana kidhi malo nitiere wacho ni number of hours the bicycle drivetrain can keep charge it takes 1 hour for it to be fully charged nang'isi ni ndiga makama okapakene na ndiga okalo ka nikech ka osotiende ni manisacho ni entiere gi wuoche misoyo tiele pedal kiso tiele pedal kata mna riembo nyalo bedo matek apa ne en ndiga michajo do naseng'isi ni man en chal ka gi men electric bicycle kosa awera kodi Cleophas wang'ia ne wach jalo mabende koro weri koda kanyo koro mogo jang som wach mar ndiga ni e ite mar adek ibede koro ng'eyo ni ndiga ni to chalo nade e kinde mantiere karka ondik sigana kanyo makare Celestine Olilo ondike kanyo yo makare jalni ite mar 10 mane sigana moda dhie sani ite mar 10 gazet mar Daily Nation ka ng'wati gazet mar Daily Nation gi kanyo ang'warang gazet mar The Standard nigi human interest stories ka wontie kishabich weche mag siaya bende oduolo thichoko wadhi none kanyo e twak mokwongo koro gazet ka ang'wa kale akala nikech magi wadhi bedo kata ka warango ite mar 10 ite mar 10 kanya kwa Mogejwang Sharon ka ma koro weche gi duto nitie mana kane wadhi yweyo bang' weche manyien waneno gi karka omenda romo milion 2.7 ma ogigo madhi bedo kanyo ka ichulo dwe ka dwe iwacho kani koro ex State House official in 413 child support fight odwaro siling 1,300 dwe ka dwe mar entertainment beni kasa moro kondiko gini makare koro nitie kaka ong'ije matindo tindo ite mokwongo karakacha ite mokwongo ni ka wanyalo mana yude mane wacho ni ite mokwongo kae mano mar Daily Nation mano ka wanyalo yude nikech kanyo makoro ndiki kanyo Sharon ni weche gi mag chiemo toiletries nitie kaka mag personal effects kod grooming rwakruok mag nyithindo dwaro siling 1,600 rent 1,555
prabich mia bich prabich kod abich kendo ka nitie kacha gin abich madhi kacha auchiel to jalno pod tiyo koso nang'o nikech aneno kondik ni ex state manyiso ni en jal manatiye kar jot mar jatend piny samoro kata mana tenda jatend piny Kenya machon mane Uhuru Kenyatta. Wach momako wang'a en ni omenda makamagi odwaro nyaka nyithinde obed gi higni 18. Nyaka sani kwaneno ka giwacho ni gintiere gi nyithinde 3 ne gidonje Kenya kanyakla e higa mar 2013. Cleophas siling milion 2.7 nasacho kata mna kanyo chien ni kata mna jatend piny Kenya okiyud osara marom kamano e dwe ka dwe. Lakini jal masani bende nitiere kod tich samoro kata mna gi ohala omenda makama kore lach. Ngina mana chiemo monthly siling 1,600. Koro anyise ni en gi nyithindo 3 gi en koro mago ji 4. Omenda gi kore lach. Kore lach nyakoro moge jwang kendo gintiere kar kae kirango gi kanya achiel kachiel wacho ni waranga ite mokwongo no mano gazet mar Daily Nation kae kanye kama ntiere wachno wacho ni cover page kanye makoro ng'inje matindo tindo kiao ya kata kore dhi some malach to kona e wiye ni gichalo e yo macha ka otingo nyaka gigo mag sikul Sharon nje omenda monego beni chulo e sikul mano ko tiyo gi malo kache wacho kacho ni ndie utility bills maromo kacha siling 250 mano dwe ka dwe mano motingo weche mag pi weche mago mag sitima mag gas backup generator fuel mag nyamburko no bende kineno kar kanyo en gi injini moro maduong' mabende kinene kar kanyo obiro mopogore entertainment magi mana mag tongona Sharon iwuok ida gweng' wech chom Naivasha obi tongona gi nyithindo go do nyithinde be tero gi entertainment nyithinde be nyaka dhi bouncing castle dong make gen wach na ingia kata mna weri kata mna gi mago mag tongona chiemo kata mna nyamburko wach mano mako wang'a en ni miyo ni jotije mabende odwaro mar mondo mi obede dala nena mana odwaro anani to ok en jatich okaloka ma otiegi odwa no chul siling 1,163 mabende onego bed ni en trained nurse nyako bed nurse kata ineno kacho jogo man gi lony kaka nyalo rito nyithindo ka kinde mag intiere dala mano siling 1,000 to pogruok mane manitiere kinde nani gi housekeeper nikech aneno housekeeper odwaro siling 48,000 677 mabende biro bedo kochulo jatijot housekeeper ni kore jatijot ineno nani ni kore ng'ama rito Mario ni gin ga jochiw thieth kata jochiw thieth kaka to wan gi lakteche kaka nas nyalo bedo kacha kariti e yo makare nyithindo ler nutrition kacha ichamo chiemo moko man gi ndhadhu mopogore mage jogi makoro bende rango ni ndhadhu meda kacha ngani bende nyaka bed gi tiegro ichole sene 163 dwe ka dwe mana pesa mang'eny so kopogore gi mano koro en gi nani en gi housekeeper te nyaka gi jatedo chef modwaro chulo siling 1,000 mangiso ni ng'ama luoko ot ok donjo jikon mondo tedi dereva be ntiere godo masiwo e nyamburko ne mana oketo ni siling 250 dwe ichule marom gi jatedo ma nosedhi e doho ma doho puodho okang' makama koso mana paro mochiwo kama gik moko ma doher ni mondo mi nyithinde oyud godak moro makare kaka nyaka nyithindo bende dwaro ni mondo mi siling 60,000 dwe ka dwe nyithinde 3 go mano koro siling 180 mago mag nyiewo toys gi games aya mago mag toys 60,000 dwe ka dwe iwacho ni gimanyo toys appropriate mago mag age appropriate toys and games kae to bende school fee nitie ka Sharon winjo kanyo siling 632 to bere nikech wang'e international schools mabende nitiere tam katam mano kaluwore gi first born mare invoice mane giyudo higa mar 2019 kae to second born gi third born nyithindo 2 bodongo school fee mare gi tam katam en siling 414 bende wang'ino osemako wach birthday dwaro siling 1 million achiel birthday mano higa ka higa nyathi ka nyathi nyakora moge jwa higa nyithindo gi nonyuole donge e dweche wantiere godo 12 manyiso ni omenda mar birthday ni siling 1,000,000 3 Cleophas ai watima te ambe manya na jalano chieng' moro ni dag maber nyakora moge jwa muche thoth je kar ka kirango gi mana mapiyo bende nitie gigo mag Azimio nowacho kanyo ite mar 3 yeno mondo mi wawach weche mamoko bende machiko kacho ni jopuonje bende koro otero jal mamiyo gi okumba mag thieth
mano ka gintiere kar kanyo ni mar nyaka sani ka welo bende osedonjo kar ka gite wang'e maber ni twak mokwongo dhi bedo kar ka wantiere kanyo kod Brenda Ongalo kod Tom Nduku e kinde ma gisedonjo kendo ka wantiere ka warang mana mapiyo piyo nikech magi bende weche moko madhi bedo kacha ka walose odiochieng' ma kawuono kiwacho kanyo ni bende oter jogo ma bende osebedo kanyo ka chwalo okumba mag thieth mano ite mogik gazet en mar Daily Nation mano ka wantiere kar kanyo mondo mi wawuo kanyo iwacho ni ite mogik kanyo teachers sue insurer over poor services mano jal mong kanyo ni Minet Kenya mabende koro ntiere kanyo kotenore kod wechegi mag chwalo chenro mag thieth ne jopuonje mabende gisebedo kacha ka gikalo achiedh nade mopogore opogore Geto ne gichone gi Minet kambi mano mar Minet mabende chiwo okumba mar thieth siling bilion 51.4 en mana ni kambi mar Minet makamano kosebedo kata mana ka chiwo ne gi thieth e yo makare samoro kata mana ka gidhi od thieth oginya kata mana tiyo gi insurance e yo makare mano mar siro gi kotenore kod okang' mano mar thieth aparo no okang' makamano nego bed ni ikawo e yo makare nikech aneno kanyo omenda makore lach siling bilion 53 mabende iwacho ni en value for the medical cover contract mabende dagi chwe kokgi Minet no chwe kokgi gi duola mano mandiko jopuonje TSC aya nyokoro moga jwang wantiere kar kae gi weche mathoth ahinya ka gintie kar kae wacho ni weche mag tuke bende nitiere kar kanyo ka watieko warangi ite mokwongo mar gazet mar The Standard kaeto bende ang' watieki e ite mar 39 ma bende nitiere mana iye kanyo nitiere Omanyala kod Faith Kipyegon bende koro osingo ne oganda jo Kenya ne wadhi bedo kod ng'wech moro makare ahinya ka gintiere e ng'wech ma bende dhi bedo kanyo ka timore odiera makoro bende kochako yango odiochieng' ma kono gidhi bedo kata ka inene e yo machalo nade sigana ma kamano ni kanyo kod wechego mago ka gintiere Paris mano koro ka gikore ne ng'wech machalo kamago mano kano kanyo Elias Makori ondike kanyo e yo moro makare gazet ma kawuono gigo duto iwacho kanyo ni Paris Diamond League bende dhi nyime kiwacho ni gigo monego bed ni kanyo oganda rango ondiki kanyo yo makare jong'wech masulu ma pacho ka bende noyudo ka tielo machielo mar Diamond League mano tim kata Florence mano Italy gigo mane tiere kar kacha gigo mane girango ni obiro kacha yo mopogore opogore jo Kenya noyudo loch te jogo mano wuoyo rekod wageno ni pod wadhi neno bedo kod otieno moko makare ahinya otieno ma kawuono kwadonjo weekend bende gin moko madhi bedo kacha ka warito mago gin tuke ma bende arito winjo kata mna neno kaluwore ni kiny bende kwa mundi mano e chenro mar piny aparo ni kata mna tuke makamagi Kilofas bang' we makamagi ang'e ni biro bedo ka ibiro negi chieng' wuok tich kod weche motenre kod magi aya kamano bende nyakora monge jwang' ite mar 36 rang kacha tim ma jo Kenya mawuok kochomo pinyno mar Mauritius ma bende gidhi bedo kacha ka irange yo makare ka koro sani bende ose kono jotugo mantiere piny Kenya ka ma bende moko be tugo pinje maoko ma osechopo mondo mi orangane ni gin gik mage madhi bedo kar kanyo ni irango ituke go makoro bende kacha dhi biro Engine Firat ma bende osechiwo tugo makamago wacho ni kanyo bende nitiere tuke timbe moko mantiere tim makama kata e tuke machalo kamagi oting'o mago maga Mauritius, Pakistan kod mano ma Djibouti mano Four Nation Tournament Final Squad bende oseland kar kanyo ka nitie jomo pogore opogore ma bende nitiere kar kae kiwacho ni jotugo moko masulwe ma bende nitiere kar kae kiwacho kanyo ni Rupia mano Elvis Rupia kachel koda ka Duke Abuya ma bende wacho kanyo ni gin jotugo moko masulwe ahinya mantiere kar kanyo kata bende kirango gigo machielo bende nyakoro moge jwang'i wacho ni jotugo mamoko ma pod osebedo kanyo ka nigi achiedh nade mag injuries mago moting'o jotugo go mago moting'o Masud Juma kachel koda ka Brian Mandela gi mathoth bende kantiere kar ka Sharon weche gi thoth ahinya yena mondo adhi gazet mar The Standard kawuono mondo mi waranga ni gik neno sigana mabende kata mna kapok idhi e gazet mar Daily Nation mar Standard aneno kanyo e ite mabende ni mulo mar sports kanyo kor mga jonka ni dodhulo aneno kanyo ka nitiere nyadendi mabende timo weche mag tuke mabende koro yango ndiga mano mar Mikai mokwongo ilonge ni Trexbone Disc 6 koro nyakoro mga jonka inyalo dhi Google ing'e nene mbui kit ndiga makamano don't clear fast aya ondike kanyo makare mane Celestine Olilo mano jafwambo weche gi mag tuke kendo ndike kanyo makare e ite mokwongo ka Sharon Ong'ao weche mag Raila Odinga wasemako kar ka kachel koda ka weche masiaya nitiere kar ka kod ite mar ariyo bende wada mana rango kar ka mapiyo piyo mondo wadonje twak okinyi ma kawuono saero osekalo kanyo dakika 6 koro ka watieko kanyo ka walore wadhi piny ka ng'wech weche mag ng'we mag matimore e pinyno ma Ufaransa bende nitiere wiye kanyo ang' yud gi thuolo mar some yo makare
sekta ni mar somo bende koro oseyudo sikunde oyudo bilion magi Sharon minao kanyo to koro kata giwacho ni too late wacho ni too little too late Vete no menda maro mosiling bilion 24 mabende koro chiune skunde mabende dhi konyo gi capitation ahinya nyiew chiemo ineno kata mana kanyo skunde mag sekondar madundo wantiere gi gik mopogore opogore singo mabende nochiune gi wacho ne siling bilion 24 no en omenda matin magi mane machogo singo jumbe ariyo mokalo omenda mochiwo en ma bilion 4 odhi kanye iwacho ni difference mantiere ka koro ipenjo ni aya iloso kamano e pap ka ikono jopuonje ni wagolo omenda bire sikunde ing'ado kanyo siling bilion 4 gichomo kama chalo nade ka iwacho kanyo ni omenda mano gol mano Januari mano higa mokalo mondo onene adiero olor karo tiek gopi mopogore opogore ne romo kacha bilion 8 mano bende ang'eni juma manyien odhi dotoro mondo mi atwage e weche mag somo gi kachal koda ka omenda makoro osetere sikunde ginyalo konyo gi e yo machalo nade mano mipek e ite mar ariyo impeached oduol koro osedhi choko komiti mane oyiedh kacha e od bura ma Siaya bende koro nokalo wach makamano omiye pek kacha e ite mar adek gazeten mar The Standard kanya kama Washington tia again mano Sharon ne modhi bedo kacha ni watieko gi wach mar ite mar adek ni gazet mar The Standard okinyi makawuono wanyaranga ne ite mar adek ka Sharon kae to bende ang'eni jolonyo weche mag siasa man go okinyi makawuono dhi bedo kacha kawarange ting koro nitiere mondo mi senators bende koro los committee margi kata put margi madhi nono gigo mane MCS ma Siaya otimo duto kar kwan gi mane ogolo oduol e kom kaka jalup Orengo bende koro dhi chopo kanyo odiochieng' manyoro county assembly members kata mana MCAs madirom 42 mantiere county ma Siaya duto te noluto ombulu mar mondo mi thiche ok agino odiochieng' manyoro bende report makama bende ni somo en mana ni koro warito neno od bura mano mar Senate nikech ka koro wuok e assembly mano mar od bura to koro itiere e Senate koro senators ma koro wadaro neno ting ma bende gintiere godo ponono ni gibiro bedo ka giyie kod report ma bende wuok e county assembly ma Siaya mar thiche kata oyo wach makama hang'ino biro bedo kwalu machiegni bende wach mang'eni bende idwaro donjo godo e twak mari mokwongo e chenro mar piny aya nyakoro mo jo mano dhi bedo kata kawarange ka wan gi jolonyo weche mag siasa kawarange yo makare nyakoro mo jo yud thuolo mar somo gazet mari mar The Standard bende ing'e kanyo gigo mopogore opogore sa rom kanyo dakika 10 tok sa achiel mar okinyi kwalore kanyo Sharon ang'eni weche thoth nyakoro mo jo yude thuolo mar somo gazet ma intiere go karka nitiere DN2 mano The Voice mano mantiere ka gazet mar Daily Nation soma ne ing'eyo makare gazet mar The Standard nitiere Pulse ma bende kawuono aneno nyadendi ma giketo kar kanyo ni jathum moro masulwe ma bende wero ga hip hop koso wero mane mano Femi One entiere kar kanyo Sharon ong'e nyinge ka yawo gazet mari mara The Standard gazet ma iye kar kanyo ma ng'iyude en karka ang'iyude kar kanyo en Femi One ka kono ntie zainia wende mang'eny mowero gi okuonko mopenyo utawezana mago jama watambla Philip mano fan number 1 mano mar Femi One aya Amilo bentie karaka yawa ung'eny kiwacho ka ne Stars on the Road nitie jogo magoro ntiere wuodhe mopogore opogore ka gintiere kar kanyo kiyudo thuolo mar some ang'irange ne ane kaka iye kanyo nyasi ber iwacho kanyo Sauti Sol ka ntiere pinyno mar Amerika gi Ingereza kocha ka gitimo limbe mopogore opogore nitiere Butros kachiel koda ka Fully Focus mana ambassador tour mabende ntiere kar kanyo ka irango kacha ni KC jogi thoth nyakora moge jwang' sani ji wuotha iwacho ni giwuotho ka girango gigo ma onego bed ni gitimo kod talanta magi in bende gimoro amora mitimo time yo makare mane makelo e giko mag nonro mag gazet okinyi ma kawuono nyakora moge jwang' ka wantiere kar kae ate mana mondo mi aduok gazet ni kama ne ntiere nikech kama ntiere ka imba mi thuolo mondo mi dhi kawe some antiere kar kae aduogo kod mathoth ka antiere ka kenda kod Brenda Ongalo kachiel koda ka Tom Duku wanono ni chal mar piny Kenya kik idhi mabor